nyiso ni kaluwore gi data ma wan godo to mar Homa Bay ni nodhi malo, lakini Cleo gima important manyaka wang'i seche mane Homa Bay kata kadho budget magi mag msara inya yudo ka apart from the smiling face mag jo Homa Bay nitiere account ma struggle king'iyo ka kitimo analysis mag budget margi ibro yudo ni Homa Bay operations and maintenance budget margi moting'o nyaka msara gine recurrent budget moting'o compensation michulo go jotich to gi pesa mar operation and maintenance ibro yudo ka Homa Bay pes gi mang'eny die chudo iwinjo mar msara. In fact and over and beyond the regulation manobedo set in 2015 the Public Finance Management Regulation manyiso ni okoningi kal 35% mar pesa mar county kichulo go msara. To Homa Bay as at now gain at percentage of 46% and increasing. Erokamana ahinya. To report machalo kama ka igole kinde ka kinde mana kwota mokwongo to aneno kama gik mosebedo kata katimore penjo nitie maduong'. Dibed ni kae kama jotije manyawa nyalo bedo ni donje to magi